Jothuro umor. Josuna umor. Eruru kabad mani mani uchung kaka uchung no. Mokuongo. Msimame kimya kwa dakika moja. Ili tukumbuke wale wenzetu ambao waliuawa kinyama katika maandamano ya juzi. Dakika moja. Asanteni, unaweza kuketi. Kunya lobet koro. Jothurwa umor. Josuna umor. Abakuria. Mbuyamure naende. Jothurwa nyocha nene waloso gi mijumbe ma Suna East, Suna West. Niwa biro Migori kamundo biwa oromo gi Migori. Tukara kamano yincha ne gimoro ni kolera no wuok Migori. Momiyo ne wachoro ne wabiro biro banga kolera oserumo. Wabiro kawuono. Koro nitie kijana moro matie matek ahinya mwa Migori kendo ng'onyege ni Junet Mohamed. Oko nyal biro kawuono. Niche wan kode Ulaya, niche wan chandruok mang'eny kode kucha kina ore kamoro. Koro kuna kel musma mare ukao. Tadwa na wacha mokongo gi Kiswahili.